Gimanyi. Anyalo chiwo negi mogo an godo. Erokamano ahinya Walter, iwinjo donge? Abiro tiyo kod dakika achiel mondo awach Mondo wach- itieki. mondo atieki. Aparo ni ok en gima kare ahinya ka wa joma seche moko obwongo gi lew wanyalo wuok kaendi mok wawacho wach gimiluongo ni mental health kuom jafwambo. Nikech e kinde ma wantiere e ng'anyo giendi, nitiere gik moko ma waneno ma seche moko nyalo wewa ka ok wan kod paro maber kata maliw ahinya to e tok timo gik machalo kamano. Kuom ranyisi, en ng'anyo ma osebedo kadhi nyime pacho kaendi. Penjo maduong' ni to bende tok ka jafwambo osetieko chenro mare mar tije, to en ng'ama odok. Ng'ani seche moko ang' lisasi kaachiel kod tear gas noywag aywaga e wiye ma piny ru. Ma ok en gima we ka ngimagi ni kama kare. Emomiyo iyudo ka seche moko jatelo Jay Bonyo wacho ni yud ayuda thuolo, bed thuolo mondo igo mbaka kod ji. Losi. Samoro ineno kigo ng'ato magina ma obwongone okere. Ma ok en gima weyi ka pachi seche moko ni kama kare. Iyudo ka seche moko kisebedo ka ma ok gima koro iyudo thuolo mondo iyud johocho mondo ogo kodi mbaka. Nyathi nya kata mana ae kom malwar piny kata seche moko gik ni in owuon ihinyori tikawo gino ka gimoro ma ok seche moko gima lich kuomi nikech gik miseneno lich. Kuom ranyisi, ibiro ka jok mosebed kinego kware, jofwambo gi donjo kendo gin ma gitemo matek ni giyango ni ma en ng'ama miyo, ma en ringre, seche moko bade moyudi, seche moko gine kom mar nyathi ema nochod oko, machalo kamano endo. Koro go mbaka, jofwambo mondo obed thuolo mondo ogo mbaka kod jotendgi, ogo mbaka kod jok ma gidak godo, ogo mbaka kod jok manyalo konyogi mondo giyud hocho moro Kata makende. kapok Erokamano itieko, kapok ahinya. itieko, Simon Adongo. Samoro kata kiwuok kar tich, samoro budhe kata gi joweteni, kata kok icham andiwo to madhe kata soda kamoro. Ka itemo Ifungu wiyi. Kapo itemo mondo kapok Koro idhi ma tich. miyowa thuolo makende mondo mi wan bende wabed jok moko ma seche moko inyalo wach ni obwongo marwa ler, ok walokore jonekni kata jogo ma jendeke tok timo tich makare. Koro e yo makende ahinya jofwambo mondo oyud thuolo mar go mbaka kendo bende otim tijgi e yono makare nikech kata mana nyang' gi rawo odak e pi to gin be gineno mana ni rechno ema nyaka gicham e pigno. Erokamano ahinya, erokamano ahinya. An dawach nang'o, puoch gi pak kaluwore gi tich mutimo. Eric, KUJ, utemo ne jofwambo. Meduru mana temo, meduru dhiro. Ne jofwambo mantiere oko kacha bende. Iwacho ni jopiny, iwacho ni nyaka wa appreciate. Nikech ka ok un, kata mana ka ok wan mwakawo tipo makamagi, japiny ok nyal yango gik matimore. Agoni erokamano ahinya Eric Oduor, Walter Nyambaga, kanyakla kod Millicent Adhiambo kintiere e kaunti ma Kisumu. Erokamano kuom yudo thuolo mano mar